Iminya kwaro mago kod gi mbaka omiso gabo biro ir dogo ir governor ina chiel kuom jotelo ma ukongo chopo kama ndu thuolo mar idho ndege nyaka e piny India. Seche 8 ka un ndege ka osiepe mag Raila Amolo Odinga, familia mage, jotelo mamoko wuoth ne chalo nade dakika manok, wuoth ne chalo nade nyaka kanu chopo India Mumbai noyudo ringre jakom koket machal nade no chalo nade ka kori chopo keneno ringre ng'at ma ni bedo godo machiegni konindo kama chal kamano. Ero kamana ahinya. Mana weya chop kamoro ka gi sentence achiel kende. Gimomiyo wachni nogoya nyang'eng'a en ni ka Raila Amolo Odinga pok onindo, odiechieng' ma koro nindo ne, nyoro ne kar saa 5 nowuoyo koda gi sime kopenja gima nonyisa nyochane noyudo ka nitie Nairobi ka. Nabiro Nairobi ka wuok tich mondo atim yore na mamoko, to nogocho na saa 5 nikech Migori County ema dhi bedo gi bura mar piny Luo chapter mar 5. Koro nonyisa details mang'eny gi jok mowinja turrago. Mana wuok madhi aneno Professor Adams Oloo ka wachano piny Luo, mbaka mar si piny Luo ni chano ne Migori County, onyisa kata kaka wuoyo gi ker ma Kenya to gi chenro mowinjo watim. To kiny ne saa 5 ogocho na to penja ni to weche mane anyisi ne tim kabe ne timo, kora pimo ne kendo duonde ne ler ahinya monyisa ni joma mane luweno ma pok ochopo ni nobro bede Kenya. Koro wach ni kano chopo na saa 2 okinyi, ko saa 2 kodong' dakika 9 nogoya nyang'eng'a mane aparo mana naleko. Koro ka duogo wuodhwa mar dhi India ne